Owuok e mago mag dakteche gi dwaro margi mar dhi e ng'anyo. Koro wang'eni to Gavanas to wachang'o e weche mag omenda madhi ne piny owacho mag counties. Gavanas ma pacho ka ochako golo ywak gi kendo e midhiero mar nok mar omenda mawuok e piny owacho mamalo kadonjo ne agulu mar county. Gavanas go ywak ne gi bandho sirkal ma ok tin ne shillings bilion 77 higani kende. Kaka jafumbo mar Walter Nyambaga lero, Gavanas wacho ni gidwa ni med gi atamalo 25 pok mar omenda ma piny owacho chwalo ne piny owacho mag counties. Duol mochung' ne tayo pok mag omenda madhi ne counties ma pacho ka siare nyocho chwalo paro mar dwaro jiwo pok ne counties go nyaka shillings bilion 407 koriw, okang' makata kamano chalo ka gimoko moro Gavanas mawacho ni medruok mar atamalo 10 okoromogi. Dwaro mar Gavanas go en ni nyaka chwal ne gi pok nyaka shillings bilion 425, mano ma en medruok mar atamalo 25 kipimo gi mano ma giyudo sani ma en bilion 370. It has come to the attention of the council through a letter dated 16th of December 2022 from the CRA, notifying the council of its final recommendation of the county equitable share of revenue being 407 billion shillings for the financial year 2023-24. This is merely a 10% increase from the current allocation of Kenya shillings 370 billion to the county governments. The council rejects this figure. Duol no sondo piny owacho mondo chwal ne gi omenda mag counties ka gikoni counties okwamo kod gope kata chulo jotije bende ok nyalre e kinde mathoth mag ji dwaro omenda mag tayo chenro mag kinde nyasi mag giko higa. A few counties have received money for October, no county has received money for November, and no county has received money for December. We have staff. Just like national government has staff, counties have staff. It is now holiday season. They need to go home, with their families and so on. And so there cannot be any logical reason why we haven't received monies. Maromo counties deke mosedo pok mar omenda maromo 24 to podi rita gucho omenda mondo tim kare. I think that is not acceptable because most of the monies which are held the CRF accounts are committed funds. So what we want Treasury to do is to release the monies out to counties as per the schedule. Nondo mochiw kod riwruok mar Gavanas maromo shillings bilion 77.78 magi bandho piny owacho mamalo e higani mar 2022. E kwano omenda no maromo shillings bilion 16.73 gin mago mowinjore ochwal ne counties 24 kaka gowi mar dwe mar 10 ka shillings bilion 31.47 ibandho gi counties 47 kaka gowi mar dwe mar 11 ka counties bende dwaro ni nyaka chwal ne gi omenda maromo bilion 29.6 ma en gowi mar dwe mar 12 higani. Riwruok mar Gavanas koro dhi nyime kod sundo piny owacho mamalo mondo chwal ne gi omenda mano machopo ne counties mar neno ni tijigi odhi kare. Gavanas okoni piny owacho mamalo tem matek mar chwal ne gi omenda ne aguch counties kapok chenro margi okethore. So timely payment of their dues, their allowances is an issue. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi.